internal affairs unit, because magi ne biro kane yudo ni police ne ok nyal chunguza gik ma jowadgi otimo. I don't know whether I got your question right. Yes. Koro these oversight bodies ema koro come in mondo chunguza cases ma involve the police. Nitiere cases moko mosetimore miyudo ka the common case ma wahero ga chiwo en case mar ruaraka, kama OCS odhi ogo ng'ato motho, okawo mabus mane ni e cell, odhi ostaki gi mada ni monego nyawadgi, then oweyo o release mabus te mane ni e cell, koni ni dhi mama komiyo nyaka pesa. Koro gini kano dhi e court, to IPOA gi internal affairs unit will take over the case. Mochunguza modhi yudo ni OCS ni yenyewe ene manonego mabus mane ni kane, lakini nokawo mabus machielo modhi ostaki e court. So oversight bodies are very, very important in police.